UHC koro lieko ni tend kaontis chano mayo gi tijegi ka gikwayo migawo mar thieth mondo migi barupegi kapok ochwalgi ne kaontis. Maendi biro kaluwore gi ripot manyo gavana ma Tharaka Nithi ma bende en jakom mar thieth e riwruok mar governors nochiwo kowacho ni nitiere jotich mag UHC ma bandia maromo 3,000. Judith Omondi nikod ler mar wachni. Gigolo ich wang' margi mana ndalo achiel bang' jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar governors yango ni migawo mar thieth osebedo ka chulo jotich 3,000 mabandia mag UHC. Jochiw thieth mag UHC e ng'anyo margi e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono okwedo parono ka gikoni en mana oledhi mar riembo moko kuomgi e tich. Nyaka sani gikwayo mondo migi oboke mayango ndikruok margi kapok ochwalgi e kaontis chakre dwe mar 7 higani. To sani kane waparo ni koro wachiegni gi yudo gima ne okelowa Nairobi ka, to koko chako bukruok kendo ni nitiere ghost workers. Ghost workers wan ki UHC wang'e ni ghost workers onge nikech nitiere kata time manoseor jok mowuok e Ministry of Health from Nairobi ka modhi otimo head count mar jo UHC e counties gete. Anyaka na chak tich kata mana janyuol na ema pok amiyo kata mana sele. Onge gima yudo. Koro be wawuora ni sirikandwa ni tero akure. Our fears as UHC staff, when the payroll is devolved to the county government, some of us might lose our jobs, so and be replaced with other people depending on the counties. Jagoro maongirore migawo mar thieth Uma Oluga kata kamano e report ma ogolo kawuono namba mane ochwal kod governors mag counties ni malo ka ipimo kod namba magichulo kowuok e migawo mar thieth. Report ma opogore gi mane ogol kod riwruok mar governors odiochieng' manyoro. Numbers that were submitted by the Council of Governors is 7,875. 7,875. The numbers that the Ministry of Health is paying in the payroll as at last month is 7,637. Basically, the Council of Governors submitted for us more numbers than we are actually paying. Nobody, either in Afia House or in county governments or in any arm of government, will pay for a ghost worker. So the numbers we are tallying, the Council of Governors, the chair of the Health Committee, the governor of Tharaka Nithi said 3,000. You should ask him where you got the 3,000. Yamo kata kamano chal kagima kudho maber kalore ni jatend migawo mar thieth Aden Duale koni migawo mar omenda komiti mar thieth e od bura kaachiel kod migawo mar thieth loso kaka jochiw thieth go nyalo yudo tich e yo maongirore. As I am talking to the Minister for Finance and the Budget Committee on how to transition them to permanent and pensionable, we must protect every taxpayer's coin. So the second week of June, a team from the Ministry of Health and a team from the Council of Governors Secretariat will visit every county and we shall do a head count. Ma biro e kinde ma jochiw thieth gi to pod ramo ni dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop migi barupe mag tich e yo maongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi yo moro machuok kod weche manyien bang' dakika matin taneno kuseoro ote magu kaendi. Waneno Ramogi TV maler e gwenge mag Kanyakwar ka wan